en adieri ni sirikal ni opogore gi mokalo cha, to wane mwalokogi, to kwalokogi gikelo chike. Wabedo ne kin kaka jo Kenya seche ma chike gi bedo, nikech chik ema dhi tayo sirikal. Gibro ineno ka gini nodhi otere doho, kendo ka nodhi otere doho to ne nitiere ndalo mane this process obedo halted, ne niya doho ne nitie mane oketo injunction, to kane injunction ni rumo nikech chik mane jo Kenya puodho, to iyudo ka koro omi National Treasury leeway mondo mi privatization ni otimre. Koro wan wanyalo gombo mania the office of the Auditor General otima very transparent valuation mag assets mag Kenya Pipeline mondo wang'e the assets. Sani aneno ka dhano obiro mang'eny, claims sani chako bedo mang'eny. Iyudo ka kembe mag kembe the iluongo ni advocates kata legal firms, sani suits osechakore, ji osechako claim pesa. Iyudo ka ng'ani biro wacho ni en ochule bilion 5 odai kambini. Koro gik makamagi emwadwa timo appropriate audit mondo mi wayud ni claims masani biro mang'eny gi be gin legitimate koso magi be gin mana conduit mar pesa ni en idwa chame oko. To 100 billion ma Kenya government dwa realize kuom sale mar 65% of shares mar Kenya Pipeline, en idwa tim kode ang'o? Ere nengo mwadhi yude 100 billion mwadhi raise ni? Mane gik makoro nyaka wang'e kaka oganda jo Kenya. Ero kama tiwacho kanyo makare ahinya ni e kinde makoro ikawo okang' mano mar keto lwet ji giwegi kembe mag sirikal. Wacho kanyo ni regulations owinjo bed ni bedo matek, matiende ni chike owinjo bed ni bedo matek ahinya manyalo konyo neno ni interest kata mar jo Kenya ok olal. To penyo machielo ni ka wang'iyo e Kenya kae wang'e ni nitiere chike mathoth moseket pinya e wechego mag privatization. Public private privatization ema tiyo makare koso owinjo bed ni obedo abeda fully privatized, imiya ng'ato to sirikal koro ok bed kod tudruok moramora kambi kata corporation moramora mabedo privatized e pacho kae CPA? An gima ng'eyo the public private process ma nitiere ga en ni kambi bedo owned gi sirikal, to onyalo bedo managed kata administered gi private organizations kata private investors. Gimomiyo PPP is a good thing en ni wan gi stake e sei kaka oganda jo Kenya, nikech mwandu ni kousi pod en ei Kenya ka, to kata ko en ei Kenya ka nitiere chike matayo kambi ma kopo ni ok wan achiel kuom jogo manyalo chiwo views magi kata manyalo chiwo ideas magi kaka shareholders, to gini nyalo bedo e lwet ng'ato owuon. Koro an kang'iye matut, kata king'iyo compare with other regions where the PPP process osebedo kadhi maber, it is better mondo mi sirikal pod obed gi lwete as much as they are selling or kata ka gigolo shares gi obed oko. Sama ikawo kambi iuso at 100% shareholding, kanyo to koro onge stake mwanyalo bedo godo, nikech at the end of it our share nosemiwa on our return on investment. Nonyiso ni pesa waduto kaka jo Kenya man se invest kanyo nosekawo momiwa mondo watim go migawo machielo. Omiyo kopo ni wakawe at 100% ni obed owned gi private organization, mano koro okwadhi bedo gi migawo moramora e riembo kembego. Gimomiyo most of these state corporations onego wabed gi PPP process, nikech iyudo ka most of them are strategically chiwo services ne oganda. Kaka mineno Kenya Pipeline Corporation, kopo ni waweya no dhi te, to ineno strategic services moganda gi bibede lwet ng'ato wuon. It is at the discretion mar ng'ano gi gimoamua mar timo. Koro at the end of it wabro bedo gi cases mang'eny ma koro Kenya donjo ne ng'ato, to at the same time ne Kenya osekawo pesa ng'ano. Koro it is fair mondo mi waket chike maketo wakanyono. To chik monego waket moloyo en niya, waket chik on the maximum shares ma ng'ano kata kopo ni en investor onyalo own, ka en ng'ato achiel to onyalo own marom nade, mondo mi wa spread mondo bed broad based. To kata jotich manitie in terms of employees participation, onego bed kata jotich bimiyo the sense of ownership
mag kembegi mondo mi ka ji tiye to wambo waneno ni gino embe en marwa kendo konyowa. Erokamano. Adwa nasoma ne ote moro kae mar Ruth Nyathi Ochieng' e thuolo matin madong' godo kapok watieko twak marwa okinyi ma kawuono. Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo. Wacho ka mano Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni uso kembe sirikal ok en paro maber. Mae en pure business. En adiera ni kembe gi bedo privatized nikech lala ma sirikal yudo, to mae timore nikech mibadhi mag jotelo moket e kembe go. Odhi mbele konsa ni Joyce Penyina welo penjogi mokwongo, kose us kembego to pesago sirikal tero kure, kose gidonjie lwet ji giwegi. Mar ariyo, kembe sirikal gi kuom ranyisi Sony Sugar ma e sub county madala noger e lop jomoko, koro gidhi bedo compensated kose mano odhi kamano. Mar adek, to jogo mane sirikal ondiko e kembego sama koro osekawgi gi ji giwegi, jotije machon ka iriembo kose gidhi nyime gi tich. Ponono ni kembego opodho kata dhi maber, bende sirikal nyalo duogo kawo kembego kendo. Aluwo twak ka an Umoja Enako. Wycliffe Nyafuanga, iwinjo kanyo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo. Penjo makare ahinya. Mokwongo, kose us kembego, pesago sirikal tero kure?